nakwambia unadaiwa 10,000. Dweche ang'wen motelo ne penj madongo ma higa ni yangore nitiere mbui moko ma kwan gi romo 36 ma oselosi gi achudhe moko mag biro konyo jopuonjre kwalo penj. Jata tije mar duol mar tudruok e pacho kaendi miluongo ni Ezra Chiloba wacho ni lony manyasani en ohinga maduong' e kedo gi kuo mar penj. Chiloba ne olosi kinde mano giromo kod komiti mar od bura e wi kedo gi kuo mar penj. Simfros Okinda nigi ler mar wachno. Ewi kuo mar penj mar klas 12 mar higa mokalo pod dhi nyime dweche ang'wen motelo ne penj madongo michaki timo e giko higa ni. Komiti mar od bura ne weche somo kawuono ne oromo kod duol mochung' ne tudruok e pacho ka kod apisi mar okwach kich ewi ting' margi e geng'o kuo mar penj. Jaratije mar duol mar tudruok e pacho ka Ezra Chiloba olero ni lony manyasani kod tudruok e yor mbui gin ohinga mapek e kedo gi kuo mar penj. Given the anonymity, the global reach and the ease of use and spread of social media, we're in a space where we term in our field the paradox of technological progress. On one hand, technological progress presents opportunities for social, economic well-being of society, but in there again lies greater risks around security and still the social well-being of our society. Chiloba olero ni kuom thuolo mar higni 3 mosekalo giseyudo accounts 98 mitudo gi njore mar kuo penj. In particular, in 2021, we handled 34 cases of social media platforms targeting the Ministry of Education, the Kenya National Examination Council, and the Teacher Service Commission. In 2022, we handled 28 cases, and as we speak, Mr. Chair, this year alone, we are seeing an upsurge. We have 36 cases that we are dealing with as we speak, even before the exams start. Komiti no kotel ne kod jakom mare Julius Meli ne oketa pisas mag Communications Authority e tago maliet ka odwaro ng'eyo gimomiyo duol no ka thuolo malach e loro moko kuom accounts go kod ler e wi okang' mosekaw ne wege accounts go. Chairman, I thought they would tell us exactly the end result of these 21 cases, I mean the 34 cases and the 28 cases. Now, Chairman, surprisingly, when I turn to the Annex 4, behind that account is a person. What have you done to that person? You people are government and have more resources than me as an individual. Why is it becoming so difficult for you to deal with these social media platforms? Komiti no bende noromo kod apisas mag okwach kich ewi ting' margi e geng'o kuo mar penj e higa mokalo. The DCI, similarly, the information that they gave us was also not very conclusive. In fact, they have actually given us information that is very stale, which is about 6 months old. That first, the culprits or the exam, the peddlers of the exam cheating were arrested. They didn't give us what charges they were preferred on them, how many have been jailed, how many teachers, or if any, have been interdicted. Duol mar tudruok kod apisi mar okwach kich biro chopo e nyim komiti no kendo juma manyien kaluwore ni komiti no ok oyiere kod duoko moyudo kawuono. Simfros Okinda, Ramogi TV.